quality of life. Riwruoge makedo ne jotije e pinje mag Afrika moriwo Kotu, ITUC Afrika kaachiel kod LRS okwayo pinje mag Afrika mondo riwgi kanyakla mar keto lwasi maber ne jotije mantiere Afrika. Koloso e romo manokelo kanyakla jodito mawuok e pinje mopogore mag Afrika, jagoro maduong' mar riwruok mar ITUC Afrika Joel Ogidi noyango ni mondo mi ohala otim e alwora makare, Africa Continental Free Area nitiere chike mowinjore oluw. Magi duto timore kinde migeno ni riwruok mar AfTA e kind thuolo mabiro biro riwo chirni mag pinje mag Afrika mantiere kwan oganda maromo bilion 1.3 mondo bed achiel kaluwore ni dwaro nitiere mar riwogi kanyakla. National implementation committees, we call upon our governments to provide and improve transportation opportunities, that is in aviation, maritime, and rail and roads for goods, services, and persons to circulate within Africa with ease. If the guys don't include us in the National Implementation Committee, what do? Escalation strategy. We will not strike. It is not a strike option. We will not necessarily picket, maybe in a very extreme situation. But our first strategy is the first strategy of advocacy. We lobby. We are talking to them.